Erokamano nyakwara Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Jatend migao mar somo ngire George Magoha okwayo jonyuol mondo ket dwaro mar nyithindgi nyime motelo ne yiero skunde mag junior secondary ma nyithindgi biro donjo e chak higa manyien. Magoha mane loso e kinde yawo klese mag lai manyien mar somo mar CBC e skund sekondar mar Runguru mantiere Kabete County ma Kiambu. Okwayo jonyuol mondo oter nyithindgi e skunde mantiere machiegni kodgi. Magoha wacho ni 80% mag klese mag CBC oserumo kendo ikruok ni kare ne chenro mar somo manyasani mar CBC. So if a parent is worried about the age of the child, then the child can continue in the secondary school that is nearest to the home. It is as simple as that. Don't rush to take your child to Alliance High School, because even if you take the child there in junior high school, there is no guarantee that the child will remain there, isn't it? If your children are in private school, keep them there until year 9. Have you not heard us saying so?